Lolwe Odwadu 97.3 FM. Oromo sa abirio mar odiochieng' kamoro mora maintie mosi ni misawa machiegni mar winjo weche manyien ka motelo gin thuond weche. Piny Brazil kawuono chako ndalo adek mag kuyo kaluwore gi tho mar mane en jadhula marahuma Pele mane otho nyoro ka en jahigni 82. Jotelo mopogore opogore medo yuago jalendo makoro osenindo Catherine Kasavuli ma owito ngimane tok yware gi tuo mar kansa. Jood bura okwa mondo keto okenge mag bero apida e sikunde mag praimar mar chopo aluora makare mar somo ne jopuonjre e sikunde mag junior secondary. Kod jagoro mongirore migao mar omenda e piny owacho mar kaunti ma Homa Bay migosi Alphonse Odhiambo Wera osingo mar tiyo ne jopiny ma onge akweda kendo neno ni lek mag genowa ochopo kare. Ne mago kaachiel kod mamoko arwaki ni machiegni nyinga Ronaldo Guto. Piny Brazil kawuono chako ndalo adek mag kuyo kaluwore gi tho mar mane en jadhula marahuma Pele mane otho nyoro ka en jahigni 82. Tho mar Pele mane oloyo kombe mar piny mangima nyadidek ne oywayo kuyo kowuok e konde duto mag piny mangima ka oriwo joadhula kaachiel kod josiasa. Pele ne otho nyoro e od thieth ma Albert Einstein e boma ma Sao Paulo tok yware gi tuo mar kansa kuom kinde malach. Tho mar Pele ma nyinge hie en Edson Arantes do Nascimento ne oyangi gi nyare Kelly Nascimento kokalo e kar tudruok mar Instagram. Ote mag lit gi kuyo ne owuok kuom sulwe mopogore opogore masani e pawadhula moriwo Neymar Junior mawuok e piny Brazil, Kylian Mbappe mar France, Cristiano Ronaldo mar Portugal kaachiel kod Lionel Messi mar Argentina e kind jotugo mamoko. Ker ma piny Brazil Jair Bolsonaro ma oyango ndalo adek mag kuyo oywago Pele kaka jago mane oloko adhula ka ker moyier e pinyno. Migosi Lula da Silva makao apisi ayanga Jumapil wacho ni onge namba par ma osebedo e adhula machalo gi Pele. Pele e jatugo kende e historia mar adhula ma oseloyo kombe adek mag piny mangima e higa mar 1958, 1962 kod 1970. Ne oloyo gonde 1281 e tuke 1363 e higni 21 ma bende ne obede jatugo. Ka waduogo pacho kae, wayudo ni jolweny migosi Aden Duale oywago Kasavuli kaka jakinda mane otiyo gi nyadhi mokalo. Duale omedo ni Kasavuli ne otiyo mokwongo kaka jalendo mamiyo e wang' jowi tok chako tich e higa mar 1985. Gavana ma Mombasa migosi Abdul Swamad Sharif Nasir owacho ni oyudo milome makamano gi buok mokalo ka oluwo ni en jalendo mane olombo jolendo matindo mar somo fwambo. Kasavuli owito ngimane otieno ma piny orugodo kawuono tok yware gi tuo mar kansa. Jotelo mamoko ma ochwalo ote mag lit gi kuyo ting'o jaod bura ma Samburu West Mikai Naisula Lesuda, spika mar Senate Amason Kingi, Robert Alai kaachiel kod Millicent Omanga. Oganda jo Kenya bende ochwalo ote makamago kokalo e kuonde tudruok mopogore opogore mag mbui.